oken pimodho. Kawadhi nyime, komiti mar od bura mar senet mochung' ne telo mag gwenge oriwore kod MCAs e dwaro margi mar yudo meto mar osara. Jokanyo mag komiti no onyiso jakom duol mar SRC Lin Mengich, MCAs en achiel kuom mise motegno e telo mag gwenge kendo nyaka migi chudo maber. Kata kamano, SRC ochung' kar tiendgi ni osara mag gimiyo MCAs en kaluwore gi rang'iny mar tich margi. Kaka Chris Owino leronwa, SRC oyudore kama tek ewi wach makamano kendo singo mar nono kwayo mag MCAs bang' tieko kawo pach jopiny ewi osara mag jotich e bwo dwe achiel mabiro. We should have allowed them to go and sit and agree on one single name. Amen mar jo od bura mag counties kod duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich e pacho kae SRC kawuono ochopo e nyim komiti mar od bura mar senet mochung' ne telo mag gwenge. Jakom duol mar SRC Lin Mengich oyudo ka laru mar senet liet mokalo kata odoko ni boma ma Nairobi to ng'ich bang' jokanyo mag komiti no kod jotend riwruok mar MCAs kete e tago maliet kuom dino itene ywak mag MCAs. Seneta mabondo Dr. Oburu Oginga kod nyawadgi Manandi Samson Cherargei omako Mengich afuanda kuom nyiso MCAs achaya e kinde maduol mare medo apisas mamoko mag serikal osara. Madam, also understand oversight. When you are oversighting somebody who is earning 10 times more than you, really, how do you want him to oversight that person? That person will compromise him. When you look at Gazette Notice number 8794, the county governor earns 924, the deputy governor earns 621,250, member of the executive, that is the CEC that is being vetted by MCAs, earns 404,000. Duol mar SRC kata kamano orianore ni osara ma MCAs yudo romre kod tich magitiyo kaachiel kod rang'eny mar tich margi gino ma oketo SRC e mach maliet. We re-evaluated, Chair. I think the technical team may confirm not once, not twice. We told them to go back on the role of the MCA. We re-evaluated first time. It turned out to be what we call D4. MCAs oparo ni duol mar SRC ni tich magitiyo romre kod tich mag jo od bura kaachiel kod senators kuom mano onego migi osara machal. That the functions that are done by county assemblies in the assembly, in the county level, are the same that are done by a parliamentarian in the national level. Aparo ni gichawa. Kendo ogine tich motiyo. To tich motiyo an equivalent gi tich mar MPs. An equivalent gi tich mar Senate. Actually, kata sometimes one watiyo matek molo kata MPs, kata molo Senate. Nikech wach jo ground. One pile one ground. Senators bende oparo ne duol mar SRC ni MCAs onego yud osara maber kaka yo mar tego serikal mag gwenge kaachiel gi ng'iyo kaka serikal mag counties tiyo kod omenda mag jopiny. Nenre ni jomiluongo ni SRC gi ok giwinj tiend gima jogi timo. Tiende ni gidwa nego devolution. Inego devolution nikech ka ok ichul ng'at matimo oversight. Iweyo ng'at manie executive ni koro mondo kwela nikech ng'ani koro onyalo diya ka kodwaro nikech ng'ani onge nyalo. Ng'ani onge gi nyalo. Koro momiyo wach mar osara mar jogi gi allowances mamagi nyaka non mondo gibed jok ma wuotho ka ojing kendo nyono piny motegno eka ginyalo yudo kaka ginyalo oversight governors kendo chung motegno ni jopiny mondo pesa jopiny kik lal mondo migik ma jopiny dwaro mondo odhi ni jopiny malong'o. Jakom SRC Lin Mengich osingo mar biro nono kwayo mag MCAs bang' duol mare tieko kawo pach jopiny ewi osara mag jotij piny owacho e bwo dwe achiel mabiro. And you know it is closing next week, end of next week, that's when it's closing. We will then need at least a week to collect all the feedback. Okay. And then from there, another week to reach a decision. Was a month? A month, yes. 1 month? Yes. Dr. Oburu Oginga ojiwo MCAs mondo lok chung margi ewi paro matamore puodho budget mag counties ka owacho ni okang' makamano dhi rocho chenro mag dongruok e counties. Giketo wach mar kadho budget. Kadho budget ni governors gi to ma rien pesa madhi ni jopiny manyicha na osekadh ka. Pesa no to giwawe mondo tiya ka waloso wach mar SRC ni.
wayud yore mamoko minyalo ketgo pressure kuomgi to kik riwe gi wach mar budget. Bunge nowacho ni onge wach mar CDF. Wabungo te no strike gidhi Mombasa giwacho ni wan ok wati ka pesa no okiket. To ngeno giyudo pesa. Koro mano formula achiel. Kok giwinjo kamano to an kwanza makwayona in counties te walura gini. Biro chuno jo od bura mag counties mondo dhi nyime kod tweyo kanda bang' jakom duol mochung' ne ng'iyo osara mag jotich Lin Mengich koso chiwo singo ewi dwaro margi mar meto mar osara. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Building.